live chenro mari mar Rameny County tielo mokwongo nyaka nene pok nobire chenro nieri to nikech en achiel kuom yawuot Luo ma wache kaka en kako onego bene wache kendo kochopo kama iwache diri maduk Mario Counties mawa en achiel kuom MCS gi ka Nyanza mangima piny Luo kaeri mangima mwanyalo geno ni bro wacho adiri maduk. Mheshimiwa morito Central Alego Ward Leonard Uriaro nentiere koda gi lwedo e daro jo Dominion koso noonge godo Siaya County Assembly dinade molo chutho mibadhi mwacho nogo tache County Assembly Siaya Executive en ng'eyo gima timore to be nitiere gimoro amora ma gisego toch kanyero koso podi giling thi osechopo kairi mondo mi pache maonge luoro. Nyinga en Harun Otieno mati pachele kani mwache diri maduk to nikech wan wapenjo maonge luoro machigni e chendo niri. Mheshimiwa idhe nade jaduong'? Akena mosi ni Happy New Year takeni dwe mar adek bo yene ng'ato moso ng'at ni Happy New Year. Magudu to ne kanyo te sai deher mondo chop kamano. Erokamano ahinya. Gik mokwongo in two term MCA jaduong'. Siaya County kochakore kanwa nene 2013 mane jowuok e yiero to gisani eri bende nitiere ber ma devolution e Siaya? Anya wacho ni nitiere yen kama mach dumie kama iro dumie mach nitie. Yes. Nitiere ng'injo minyasiem. Anya wacho ni dalili nyalo bedo kata achiel ewi 20 magi nyasiemo. Achiel ewi 20. Traji daber ka ji doyudo 20 ewi 20. Yes. Jaduong' kiwacho ni gimoro achiel ewi 20 mano wacho ni kar kanye ma telo mar Rasanga osko wuon achiel ni rien mane jaduong'. Ado wacho number 1. Yes. Gimogo wa piny ma wala gobo pierwa en mibadhi. Kuo. Yes. Kuo. Koro ng'eny pesa lal. Yes. To dong' matindo ma ji nyalo uso. Kata tije itiyo. To kuwuok kako onego bed ni wuokie cha. Yes. Ineno. Ng'eny pesa japiny ma kawaida ok ne pesa. Pesa gi jok moko ka nyalo wacho no contractors ema nya rendre ne neno pesa go nikech en kokalo kuom ching contractors gi ema pesa be lali. To anya wacho nikech kwa mfano Central Alego wanya wacho ni nyaka ne devolution chakre igni abich mokwongo ne gin igni 4 nya wacho ni ward na osuptande 4 ochung mogero. Mheshimiwa adwa ni mondo mi wadhi mos adhi chopo gik misetimo wuod ni bende kachiel ga achievements motimre wuod ni konyago toch mondi e telo mar Cornelia Moth Rasanga 2 terms wan koro wacho gimoro madhi gimoro igni madhi 7 sani achievement achiel mocho na achiel ewi 20 ni achiel ni en mane then the failed sectors gin mage. Achiel kuom gik ma wabro wacho ni ng'en gigi duto achievements. Yes. Gik me dongruok mobiro mineno gitudre nago muon. Koro ng'en kaka omuom madhi e penjo en kwa onde kano omuom madhi nyiewo chak en siling 50. Yes. Ndio kelni chak kok wang'iyo ni otimo pi mang'eny otimo ang'ono to pesa di motiyo mokelo gima kidhi ga nyiewo. So ibro wacho kata ne chak ma de nyiew siling kata siling 50 ibro yudo kata siling 200 motiyo. Inti nyalo moro ni chak midware miyudo to negi penjri to chagno okele mar pesa. Yes. To ka odiochienga dia kochop to be okele yo moyangore nikech okena kata ne onyiew kalam yo monyiew kalam no be nono okena ni dwa kalam tek ni en kalam iwinjo yo makalam ni birogo to samo birogo midwa ndiko kode muhimu kabisa. Yes. So magi achiel kuom midhiero mwantiere ge momiwinjo ka wacho ni ng'eny tijewa mibadhi. Yes. Telo marach miyo ok wanyal yudo gimonego bed mayudo. Awinji. Kamano. Achiel kuom gik moseywagne e Siaya County ahinya gin weche ge mag wang' apaya, weche ge mag thieth kachiel koda gi secondary mar pur. Gi fairness duto te. Bende nitiere gimoro manyalo wacho ni akar kae ni telo mar Cornelia Moth Rasanga osereme sectors adek gi kijadwa. Adwa wacho ni weche mag pur. Yes. Paro ne ber. Ni wanyiew tingni. Yes. Mondo konjo piny nikech
garama mar pur gi lwedo ti gi koyo ti ok timre. Ne wanyiewo tingni. Kapok ne wanyiewo tingni, ne wakawo pesa ni kia nwaolo ne ADC. Yes. Ni biro nwa. Tipro yudo ni pesa motigo ng'eny moinga ang'ono. Tich madhi tiyo. Yes. Bang'e to nwanyiewo tinga. Adwa wacho ni kawuono. Yes. Ni gini 5 mosekalo. Penje kata Massey Ferguson Nakuru. Yes. Luongo ni Pan Africa Corporation ma emuchung'ne supply Massey Ferguson. Yes. Higni 5 mokalo wane wang'eyo 6-7 mokalo wane wang'eyo ni wasechulo pesa mag nyiewo tingni mane pakruok nokel kaunti. Kidhi nono sani bro yudo ni pok ochulgi ga. Tingni mano sekel mano puro yegi pok ochopo. Mane no kel ni tinga ni koro osenyiewo tingni. Yes. Bro yudo ni tingni go kare bandho gi ga ne ok chulgi. To pesa mar chulo gi ne nie budget. Higni mokalo. To nego bed ni pesa moko tigo e budget. Yes. Irede budget manyien mabiro macha obedo kared forward. Mheshimiwa giluor makende. Wawacho gik ma un godo gi facts as assembly in kaka Mheshimiwa Leonard Oriaro. Apimoni maber. Yes. Apimoni ka gi problem gi. Awinji jadon. Higni 2 mokalo tingni gi ok ti. Yes. Ineno. Mano kata nang'eyo common knowledge. Ma ibedo gi ng'eyo. Yes. Penjiri na momiyo ok giti ka lekwa nen mar puro. Awinji. Ero wacho no akelo gik pur kaka kothe fertilizer kamano. Yes. Ng'amosomo pur wacho ni ipuro pur ma mongaro, pur mar oro. Yes. Matiende karomo dwe mar 2 onego bed ni osepidho oduma mar duka cha. Koth mabiro dwe mar 2 ka biro rumo. Bro yudo kodhi ni ka koduma goseti. Ni yude koth yudo oduma e ilo. Yes. Nikech ber mar puro chon emomiyo ne wanyiewo tingni. Chieng' koreo lo. Opur chon. Kute tho. Kute mawuotho. Yes. Kute makelo tuoche bende tho. To mboga mani kanyo lokore mbolea. To jolony bende wacho gi kisungu iluongo ni mineralization, chieng' chako nyamo lo. To ndhadhu manie lo ma oselokore yo modak cham yude. Kendo chieng' nyieno gi. To koro kendo ka koro kodhi ma cham oyude lo, ma koth oyude lo. Ka kodhi chako twi. Yes. Bur mane koro lwasi ni kwatudore kendo gi muya ma moko mitiyo go ni nitrogen. Mor mar piny, yiengni mar piny kod mil polo. Yes. Loki obedo ndhadhu ma cham dwaro. Koro ka cham ma koth oyude lo, rikni dongo piyo. To wanto mae ibro pur dwe mar 5. Fertilizer gi kodhi donjo dwe mar 7. Seche moko Mheshimiwa ng'ato nyalo wacho ni gigi gitire moko ma nyaka kale assembly mau. Be ineno ka un wei kaka the assembly Siaya untiere koda ka gi lwedo moro e rem mar koso tiyo maber ne japiny e lwet rasanga jadon. Wan kaka lwet wadonjo en wakalo wapuodho budget. Kisomo chik wan gi teko. Yes. Kisomo pend chik namba 100 201 mawacho kaka tiyo gi pes jopiny onego bed ni tiyo maber. Yes. Then ichake dhi somo chik moro miluongo ni Public Finance Management Act. Chik koro mar bunge mamalo mar tiyo gi chik gi pesa yo makare. Wacho ni wan gi teko. Yes. E gimoro kisomo iye kanyo kiwe many things kwa podho budget. Yes. Ni ng'ama koro wach ni bro dong ka iluongo na appropriation wan manyaka wakale chik no. Yes. To chik nyiso wan mondo kapok ukadhe nyaka unon 1 2 3. Yes. Koro kwasekadho pesa ni mai mar nyiewo kodhi. Mai mar olo mbolea olo nyiewo kodhi gi mbolea mai mar olo mo e tingo dhi opur. Koro ng'en mano kuro tijwa mano kuro tij executive. Budget wakadho ga dwe mar 6 7 ka. But ndalo moko governor no ywak ni nudeke gi budget. Oriaso. Yes. Kisomo chik mar loso budget, twak mar loso budget chakre tarik 31 dwe mar 8. Yes. To mbaka no dhi mbele mano koro mi governor thuolo mondo odhi oba ir jopiny kendgi. Odhi sum paro margi. Ochsum paro mare. Yes. To paro no kosesume ntiere oboke miloso mang'eny. Yes. Tiloso gimoro na annual development plan. Yes. Onego bed dwe mar 2 tarik 12 onego bed governor no osewinjo pach jopiny e ward ka ward kata Oriaro onge Central Alego en obiro mna kuro to choko jo Central Alego to jo Central Alego mo wacho gik ma gidwa notim
then koseloso annual development plan matiende ni manie gima koro jopiny wacho ne sekta mar agriculture mar ndara mae pesa mar thieth mae gima wadwaro somo yes tikele e bunge through committee mar budget yes ema dhi cheko to magi be gik ma jopiny nowacho adier to wan tijwa dhi ng'iyo to ere minutes mane jo central alego losego yes to wang'iyo ka be chalre to kwayudo kopogore to wanyise na pana minutes mag opogore gi ma jopiny wacho dhi ulos gigo finally kwa kala annual development plan yes kendo nitie oboke mamoko kanyo gikone to koro wabiro gi miluongo no county fiscal strategy paper mane budget matine gik ma annual development plan ka koro irwako gi oboke ni kaluwore gi chik koro kwanda tamalo karibu 98 wi mia mane ga budget kwasepuodhe to koro koka bang'e iwacho ni kapok oromo tarik 31 dwe mar 6 koro ikalo gimo miluongo ni kwan mawiye miluongo ni mar budget budget estimates mar hik manyonge mabiro no koro iwacho ni wakale kapok oromo dwe mar 6 ok rum kapok wakale tarik 30 rum wan kwasekadhe then kendo wachako wakalo gimomiyo chik mamiyo governors rwako chinge ondong'no iluongo ni appropriation law wakadhone so governor nigi thuolo mar tiyo gi pesa ko kaluwore gi chenro mag joge mondiko wan waonge in kaka mheshimiwa Leonard Uriaro seche mineno ka executive masia kata mana tich mar Cornelia Motarasanga onge gimotimo ne japiny achiel kende ema ewi 20 notimo to ni chaki dogi gone kura kendo mochako dogo duogo. Do you feel the guilt bentiro kamara na misekao? Hold that thought Mheshimiwa Leonard Uriaro Morito Central Alego Ward Siaya County wacho ni Haron telo mar Sanga Cornel Amoth kaka governor ma Siaya County kum thuolo maromo igni ma hawa biro manosekalo chien gimose tim Siaya County en achiel ewi 20 ka igo times mondo mi get into terms of percentage janeno malolo TV en grade E magi gin gik magi wacho nikech gipogore kod Cornel Amoth Sange siasa ang'o magisetimo ka county assembly ma Siaya molo chutho kaka moluor Leonard Uriaro bentiere gi magisetimo bang' nyier machuok kende tielo mar 2 mar chendo nieri. Jalne rachiel kuom joma nokedo ne piny mar Kenya kaer Dedan Kimathi nowacho ni afadhali atho ewi tienda ka kedo ne gima ni kare molo dak na bedo mangima ewi chonga nikech aluor mano e achiel kuom sayings ogeko manyalo tudo godo wendo na odiochieng' makawuono ni eri moluor Leonard Uriaro Central Alego member of County Assembly nikech en owache kako nego beni wache owache gi chir to nikech kochopo Kamaria County to yawuot luo gi nyiluo nyaga wugoko mondo miwa wach adiri maduk. Mheshimiwa Leonard Uriaro isewacho ne telo mar devolution gi gimose achieve Siaya County. Penjo mangato nyalo penjo ni to ang'o misetimo as Leonard Uriaro, ang'o misetimo as County Assembly ma Siaya? Does it bother you mheshimiwa ni county lwar? Ado wacho ni gi okitima gimoro ni wuok aka na wuok e dalo Uriaro na betimo. Yes. Watimo gi kalore gi chik. Yes. Yomyom mar chik oseduoko wa chien kumoro nono. To kapok awacho yomyom mar chik, ado wacho ni nitiere yo ma watimo go gi. Yes. Okawuog na dhigo adhi muom jarasangi ofise ta jotije. Yes. Inyalo kelo twak e od bura miluongo ni motion. Yes. Inyalo penjo kelo twak moro ma be luongo ni statement. Ipenjo yes. Ni mag thembo. Iwinja? Yes. To kendo e yor nono weche ka pesa tiyo. Yes.
chik wacho ni wan wabiro mana rito nonro mare janon buge sirikal iluongo ni Auditor General. Yes. To problem mano kende kore pek mar wach. Yes. Nikech seche moko kwa penjo gigi tiwacho ni joka katamo ng'ane ne tich. Yes. Ijo ka samoro governor wacho ni ministers ga ochoka ne dhiolo juok e wang'i. Yes. To sama gitigo koro onge njod buro keto gi mana ka. Yes. Ko sana matiyo kod gi onge. To be ng'eny gik waluongo gi gibadhore. Na uluongo wato governor bende omako tiendwa. Koro ipenjori ga ni monj governor kosi monj waziri, kosi monj jatelo mochung' e migawo no iluongo CEO. So pesa mwaketo ng'enyne mondo pichewa onenga. Yes. En warito no Auditor General okel penjo. Okel wach. Giluro makende Mheshimiwa Leonard Oriaro. Nitiere dana moro maneno tipo ni risane. To ok owinj gimitemo wacho ni nyaka urit Auditor General. Ang'eyo ni mane chik nyaka bi call ni to kar ka nitiere, kar ka ibadhi ni nitiere. Owachi ni maber ni tinga okel Central Alego. To kine tinga no ero kapuro, ok ne konja piny. Ka ok kamano tiko ni fuel onge bila mano dhi yomo. Mino wacho ni fuel ne onge. Aparo ni kod teko mar dhi penjo giniri is assembly mares giniri koda gi committee CC koso. Yes, please. I bunge mokalo nan mana chung' ne e lo bunge nikech bunge ok nyal dhi te committee mara nono weche ka dongruok dhi mbele chopo weche lo implementation committee. Yes. Kwa mfano weche tinga go. Yes. Wayudo ka ji ywak ni okaw peswa. Yes. Nyaka kaw peswa en higni 3 pok opurno. Kwa mfano jo Ugunja. Yes. Ma ne watimo nonro. Wahero ni kaw pes jogi to purnegi. Yes. Ikaw pes fertilizer gi kothe to ok megi. Achiel kuom gima ne ripoda owacho kaka Oriaro. Yes. No walos gimiluongo no agribusiness fund. Yes. Matine ni pesa ma japur chulo mar tinga. Mar fertilizer mar kodhi. Yes. Waweyo pesa miwacho kwa mfano ni kian pod nyaka dhi ondong' maduong' kroko maduong' miluongo ni treasury. Kaluwore gi chik namba 106 mar Public Finance Management Act ma wacho cha. Wacho ni waziri mar governor mar manyonge kotudre gi waziri mar migawo giloso to gilieko paro no walos fund. Yes. To bunge puodho. Koro pesa mochok kuom jika ni dhi purni. En odong' mani ondong' masia kata cooperative bank moro to koro kosekawe sen mi dhi nyiewo kode mo to idhi iole tinga tidhi puro ni direct. To wan wadhi wafwenyo ni jogi choko pesa to kuteri ondong' maduong' pesa gilale kore. Koro ne wawacho ni gidhi gilos fund to fund no kolose. Chik mar nono buge sirikal wacho ni Auditor General broga nono ni pesa agriculture no tiko de nade. Asiti mano usegolo report museng'eyo ni erite. Report ni erite kuma no chope koso bedo kan ya kale pod moko lal. Adwa wacho ni. Yes. Mano thenge. Yes. Ineno sani. Yes. Wanono wach mar pesa mar basari. Yes. Ma million prochi. Mana bire point mar corruption. Ang'ado ni rieko mar fund no be kendo. Yes. Pod gin mana corruption. Yes. Pesa ikawo tok ter. Yes. Ji ywak bunge ywak. Yes. Ni ere pesa basari. Yes. No ni gigi ugonwa koko pesa bro biro. Bagi kone achiel kuom yo mar luwo gigi en kelo twak ma moyedhi. Yes. Mondo luong Auditor General mondo bi onon kwa mfano pesa agriculture. Yes. Pesa mar somo. Yes. Koro kwasetimo ma koro Auditor General obiro nono buge mar higa mar 16, 17, 18 mar basari. Yes. Fwenyo gimwasega bedo kwa wacho tiwacho ni wan wagoko. Wanu wacho chien cha. En milion 94 otimre nade onge. Yes. E report no kwa mfani wacho. Yes. Ni pesa madirom milion 90 no teri school moro lese kaka barde. Auditor General kodhi bocheko to yudo nying nyithindo miwacho kachaka onge school no. Yes. Nyithindo oter pesa rongo. Ka wadhi twaluwo twayudo ni pesa onge pesa mano chopo rongo. Onge. Koro mano kwa mfano sekta mar somo milion 94. To milion 94 no be kidhi none. Hik manyonge no yudo ni jogi odhi otiyo go milion 160. Wanto pesa mwang'e wamiyogi en mana milion 74. Koro 74 kiriwo gi mano ineno ka pesa timre la kaka pesa lal. So gimwatimo sani en ka wasetemo luwo gi to gichiwnwa ler to koro wandiko barua ne
jonon mibadhi, Yes. ethics and anti-corruption, wandiko barua ne okwach kich DCI, wandiko barua ne jamin wach mar sirikal DPP, ni koro mae wakete lwetu. Nikech chik bende otweyo lwet janon buge mag sirikal Auditor General, en onono mana hik manyonge mosekalo. Mana kaka wan be chik wacho ni warit report owuogo. Oriero kin jalony eng'eyo ni ot oger maber. Neno taneno kogere marach, japiny bende neno. To kwachako wacho ni ruo kuoyo marach gi simiti, tiwacho ni udwa tamo contractor gedo. Leonard Oriaro live chenro ni eri mar Rameny County owache kaka ong'eyo. Onyise ni Haron kama koro chopo niri kaseche mwatemo mondo mi wati tiwacho ni wan waluongo jotend migepe wadhi olo wangi ojuok mondo mi kik giti. Tielo mokwongo Tamwan mar Kunila Motarasanga Governor ma Siaya County nowacho ni Rasanga Tiga teludho. Giwacho ni kochom koro chopo niri gidhi ndiko barua ne DPP Auditor General kachiel to koda gi jotim nonro malingling DCI. Mheshimiwa mibadhi osechopo en manen point mar ariyo en tiere e Siaya County. Ranyisi kuom gige eko miwacho kaere, achiel kuom gi en wacho nero mar basari go eko ma chanodhi masana wacho ni pesa ma are mounting to 2.8 billion. En gine roma pod imero mondo lu mondo ming'ento mago pesni modhi kar kanye. King'iyo weche go eko bende mag mano wacho nero mar revenue ma EACC koro nono 2.8 billion iri. King'iyo weche go eko mag basari geki around 140 million 2016, 2017 and 2018. Mheshimiwa kwa weyo koda gi kwano mamoko kaka assembly ma Siaya County kaka gigo eko ma wuok e report opogore. En adieri ni pesa gieki olal koso wacho ni ndio pesa olal lakini the figures to pogore gi ma olal gieki. Adiera nitie kanyo. Yes. Nikech nitiere ng'e tabu mantiere. Yes. Jogi seche moko yudo ni mibadhi moko itimo koluw yor chik mithindruok. Yes. Achiel ibro yudo ni ka CDF gedo. Yes. Klas achiel in jumla ginya gero tagi siling 600, Yes. 1600. Matin en kigero block. Yes. Koro wawundo ni kani kao pesa mang'eny en milion achiel gi nukta boro. To anti bro yudo ni klas adek go kwa bro gero gi en milion adek gi nukta bathe moko dhi ang'wen. Wang'awo bech nyiepo mane achiel kuom gik matimore mane en kuo en kuo maonge ang'enge. Yes. Tiyudo ni mago ng'eny gi timore nade? E wach pesni ma Auditor General wachogo moko wanyalo wachogi awacho na diere nitie. Achiel kuom adiera manitie ibro yudo ni gigo in go kanyo en mane yiedhom na mimi wacho ougo kapok nowuok tich jaogunja Auditor General. Yes. Wacho ni kwanono pesa mag chulo jok matiyo. Yes. To bath migawo ma Rasanga nitiere bath migawo mar governor kod bath migawo mar od bura ma speaker nitie. Yes. Ochul ji milion 300 e higa to jogo ok nyal fwenygi. Yes. Nidwa winjo kane governor wacho ni koro ok wachude yor mbui. If miss ni koro nwandiko check ni ndeka gi lwetu. Manyiso chulo jomoko bondo by the jok ma ok ti. Mamoko idwara ok ti. Anyisi ni lero onge kanyo. Jogi temo wacho nikech wach mar ifmis nitie problem. Bro yudo ni wach mar miyo chude yor mbui. Yes. Achiel kema gino konyo go makore wacho nitie fiber optic. Yes. Wan dongi higa ni chulo milion 118 higni 7 nikia ni loso tudruok mar mbui matiende ni ka clerk ma nitiere Bondo hospital ma Bondo. Yes. Pesa moyudo cha koserwake system to report dhi e ofis Rasanga neno. Yes. Kata kopore no solo suru akala. Yes. En gima ng'acha cha bende nene ma ng'ato ok nyakwale korio. Matine tan wach mar chude yor chek ni en mibadhi en wuondruok. Matine no wadok chudo ka kware wacha ma enie moyot kwalo anane cancel. Mibro yudo ni gimindiko ni opogore gi gima nitiere ang'ono. Nikech inyalo wach no chuli ni ng'ata achiel. Yes. To krasei no chul go kta ji 10. So 1,300,000 ma mondo ng'en ng'ane girigo gin ng'ano nikech chien kacha cha dong ne yudo kaka sirikal mar Nairobi nokelo gik moko ni biometrics mindhanyo lweti. Yes. Ing'ene onego bedene ng'ama ok ondhanyo lweti ok chul. Yes. Lero onge gigi nikech ng'eny jo mibro yudo ni nie payroll. Adwa wacho ni kawuono
ng'eny jomine non waluongo ni chuk dar ma sani titiyo gi dholuo moro ne enforcement officer mantie Siaya. Dhogi bro moko ni masombe tin mogik nigi diploma. Jok masombe tin mogik nigi diploma. Nigi diploma, moko masters. O japiny mantiere kar ka eri ma samoro nyalo donjo kanyo to we oko. Adwa timo mi thuolo. To migepni mamoko tiyudo ni ng'ani ichako mokichulo 14,000 ok chop 20,000 to ng'ato nigi masters. To jok moko mandiko tije makta barup form moko ongego ichulo 180. Mibadhi e Siaya County janeno mar Lolwe TV mano chuna ni seche machopo e giko mar chendo ni eri nyaka singni ni Mheshimiwa Leonard Oyeraro pod nitiere kae nikech nyaka wadogwa tim chenro machalo koda ma eri juma no ero manyien nikech kuliet ahinya to wamanyo kaka wakwe to komit ahinya to wageto mondo mi wachame kendo wayude malach. Ang'o matimre e Siaya County counties ma Makaluo mach ma eno ero mana wang'o kuondege kuma ikane manyonge kende nitiere malingling bende nitiere MCS moko molo chutho Siaya County Homa Bay County kachiel koda Kisumu machamo manyonge kuom josiasa mondo mi gisabotage tijego eko mag governors magi. En adieri koso ken adieri molo chutho terms ariyo mag Leonard Oyeraro osetimo ang'o ne jo Central Alego odok timo ang'o kendo to ponono ne Nyasaye omiye ngima nyaka 2020 odhi manyo gimoro koso poduogo mana kaeri. Mago duto te e chenro manyien mabiro juma manyien. Nyinga en Haron Otieno.